yiero freedom of speech kana koro wago mbaka ka kwa onge e tumo ramora kata onge luor kendo waonge weche mag apprehension kata anxiety. Ngisi chien ka niya ni why fixed TV is not broken. Jo Tanzania wachango weche mino wacho gi ingeno no pejo manyaka la dwoki waningene mwa discuss ni kech wasabedo gi freedom. Jo Tanzania wachango as Tanzania na sabil abudo matene weche mag siasa neto in a very interesting country ni kech pinje ma oko machalo United Nations be oken alpha and omega statement matemo explain niya ngat mora mangiyo piny mora nyaka ngi piny no a value system mar ideology mare ma form the foundation of piny no wan koro wanene sani ni human rights better be score fine we koro watim ne nonu according to kaka wanene giminya time Tanzania en sanction ngise ni Tanzania okibi tero weche gigi ni mag mwandu e pinje maoko kata yore mag ohala kata kuri di penjuri niya mokwongo chon kane watimoga kane Kenya ka oketo shida to nikech NGOs gi human rights gi international community ne ng'any Kenya ka kuri ngisi ni joka de cut the aid Tanzania gi onge Tanzania kidie Tanzania yore mag NGO nitiere akin luongo ni NGO center kana UN center ingeno ka ogeto keri kamara chiel kidwa operators ne NGO somebody diuru kacha ndalo moko adeti mo monitor and evaluation yudo kiwuok office ni ma EU eto man ngane ne kacha ngane ko yudo ka yore gi kata kingado pesa mar be mo mi poki winjo ne ngato o threaten the government of Tanzania gi sanction onge gi mama ne dwa timo Magufuli nokotimo Magufuli no bedo public Magufuli dongo dagi kata na covid vaccine ka ko wacho ni ke chamu ndimu to ke ango wati timu tisito ichamo kamano mani ji no ne Magufuli is foolish Magufuli nga mofo fine ngina statistics mag jok motho Tanzania ge covid vis Kenya ko iwacho ni hapana ingene mzungu wati na hapana shida man Tanzania ni ji netha to gi record fine ji netha to record dano de 30 pandi the issue motemo wacho ni ya Kidwaro condemn Tanzania. They condemn Tanzania based on their modalities of siasa, kata modalities of social cultural underpinning. Gidak na waka jopin. Sama UN sani uwok mo wacho ni Tanzania koro wangado koro timo weche magoala import mage chalonade to export mage chalonade region ka. To piny mane masane keto mwandu kata matimo hala ge Tanzania sami na uweko ni molo piny mora omiyo sani ko kwatemo wacho ni nitiere gap Tanzania mwadwaro ni joma timo hala jo Kenya obedi nyalo timo hala gi jo Tanzania with that challenge by Tanzania nego with the protectionist ideology Tanzania sani wacho ni in the next 10 years economy bro overtake economy ma what regret weche mag human rights lakini mad ko advice mochi uniche one of the people mano kanet mano di Tanzania tunawangiso gani keki chaki walk border ka inyon Tanzania kata Uganda dike Tanzania kata Uganda ideology mari opogore Kenya ka ibi ka bitibiro la kati penjita ngoma no teriyo mo Tanzania onge international check muyi in kadet kata Wycliffe kata Wycliffe ni monda dia vote for human rights Rwanda onge check muyi ne ngato ni bani embed yourself in the affairs of that country no penjita yudo thuolo kanye koro gima international community de timo mar koro rocho ratiro kata keto sanction Tanzania onge mana reyo Tanzania ngene ko kadi bedo gi first woman president elected ma nyiche ochamo Tundu Magufuli nyonya do Tundu Magufuli sani koko de bedo koko sani koko de chune ni yere modo koko bedo go authority ni sani ko ran ruat anyalo bud sani nyen pode bu Magufuli mana reyo en mama mara dek nyinge Samia Suluhu kole neno ni wewe teg mama mondo mama oketwa ideology moro ni mama wanaweza mine timonade mine nyalo mano ideology modhi Tanzania ke kawe ti nywande gi gimiluongo ni ujamaa to dibedo maber finally ndalo mane wa fight for human rights ne nitiere movement mane Kenya ka mano mako community mara in koro sani being a head of civil society organization moro ma voice for human rights Tanzania sani ma yiwak ni right bill abuse
ingeni kipenjo ja Kenya mani street ka kata gara chironge obro wacho ni mage jo siasa and the aim of a political party en mondo mi yuda ngawa okaw power. Koro the question is Tundu Lissu ngene la bedo ne right magi bedo abuse but the accusation mo megi chalo nade e yore mag chik Tanzania. Koro mana penyo wadhi mbele. Ero kama na Wycliffe Nyafuanga pona ntie ka godo Kenneth Okwaro bende nyakura mo joangen sari yo marokinyi makawuono waka wiyo masana duogo kun mathoth kapod warango yiero ma piny Tanzania ntiere pishi mamoko bende mang'enda ang'wa temo yudo achiel ka yiero no bende biro ang'wa konyi ka waduogo bang' yo makaw sani kik idhi mabor.